proposal no dhi konyogi kendo mano nyalo miyo chiemo no medore. Ing'e ni rech bedo associated gi rieko mang'eny, joma chamo rech wacho ni gi rieko nyalo medore. To bende ibubuo na nyisowa nikech kata mana minyiewo China go king'iyo kata mana bechegi gi miuso pacho kaende, rech minyiewo kata mana kawuok China bende wachoga ni beche bende ogonyore, samoro miyo ni jopiny nyiewogi. Beche samoro ogonyore, to ing'e ni ok en natural. Mane joka weche gi tek, ginyalo loso plastic to gioro kasto nigi madhara mang'eny kuom ngimawa. Wan kanonyuolowa ka wadongo wang'iyo gi rech mowuok e nam, imake kokithni tilose maber kasto okonyowa. Omiyo jolupo sani ne ywago dayo nikech nitiere conflict mantiere kindwa gi countries mamoko ka gikelo rech manengone yot to hinyo jopiny moloyo magiloso gigole nam kwa Kenya kae. Mano sekta mano konyore. Kendo nitiere tea farmers bende VAT ing'e ni koketi to oketo production mar products go like tea kaka oseketeni jopur mag chai dhi yudo yot. Ka giyudo yot, ing'e ni Kenya ong'ega ni en exporter mar coffee gi tea, to kuom kinde malach giseyudo chandruok nikech market no nokubedo maber. Koro proposal no bro keto market no bedo maber kasto gibro